Joriemb bodaboda e boma ma Kisumu dwaro mondo oket okenge mag puonjogi manyien weche mag rito chike mag apaya mar duoko chien masiche mawuok kuom apiko. Gimedo ni thoth joma riembo apiko onge kod lony makare mar tijno. Challenges mang'eny e weche mag boda boda kendo wasebedo gi puonj ma jogewa ok osebedo ka dhiye kata ng'enywa ok osebedo ka chope nikech seche miriembo pikipiki e ndara first mokwongo onego bed ni in kod helmet, onego bed ni in kod boots, onego bed ni in gi reflector jacket manyiso in achiel kuom jo boda boda matiyo within Kenya mangima kata kiweyo Kisumu County. Wakadhe masiche kaka, okay, barabara mana kaka accidents nitiere. Accidents gi bende mostly donjo mana nikech carelessness marwa mag riembo. Mostly percentage maduong' donjo gi mano. Gimomiyo awacho kamano endi, inwang'o ka waringo aringa en ng'wech moro ma be gimilawo onge mano timore. Machielo seche bende mwachako wakadhe gin ma wakadhe lwet obila. Obila chandowa ma ok waywe. En imaki ma kata bed mana ni gik midwaro go ni intiere godo te to pod ang' nomaki ga. Koro ok wageno ang'o momiyo mano timore.